ing'eni mago paro maber mag jo Kenya nikech ing'eyo ni kaka luwore gi gima ne waneno e weche mag tije katare gi iyudo ni thoth ji nyalo bedo ni gin kata over qualified e tije milando go eko ma in fact ayie gi gima Ruth Nyathi Ochieng wacho ni nyalo bedo ni gigi oketa mag formalities seche moko to jomoko mwa idwa ni mondo donje tije go oseiki lakini gima nyalo wacho ni watema matek kech seche moko samilando tije go eko ka gin jok ma olony e weche mag interview maber to nitiere criteria mitiyo go seche moko yudo ni gima chando weche genye ni nitiere criteria moko miketo maonge tiende nitie moko miketa maonge tiende mar ng'ado ji oko nikech koro ni namba ng'eny koro ging'iyo ni ne wadwaro ji 5 to ji obiro chiegni 600 koro wadang' wang'ad ji nang'o koro ema iketo criteria moko mineno ka gin mang'eny kamano go eko lakini gima natemo wacho mokwongo cha ni ikruok kapok idhie e weche mag nonro machalo kamano ber kabisa mondo ing'eyo gima employers ka dwaro makichopo kacha ting'eyo ni idwaro achiel makama ma gima onego bed ni watimo shida masani man an neno gi mag Qatar gi nikech kaka ne sirikal oloso gi no ok en yo maber omiyo nyithindwa ywak sani kabisa giywak sani kabisa nikech ne ok giikore kasto mar ariyo giyudo kare kaka gitimo experience mar interview cha ok en gima ne en gi paro maber ng'ato idonjo kacha to kaka ong'iyi kende osemana disqualify yomera wuog oko to mano ok kaka itimo weche mag nonro mag interview koro iyudo kata jok matimo interviews go be opuodhogi maber gikia penjo minyalo yudgo minyalo nonogo ng'ato mine ni ng'ani en fit kata ok en fit e weche midwaro gi eki koro aparo ni nitiere gik mang'eny monego watim at the basic level kapok walando weche machalo kamagi nikech magi miyo ni i create hopes koro miyo ji nigi geno mang'eny dhano iketo geno ni malo lakini kochopo kar ka timo to koro bedo ni koro hopes onge nikech ing'eni hope nitie abiro to kare onge iyudo koro process no chendo kabisa kasto gima duong' kendo emomiyo nawacho ni research bende ber sami apply don ing'e ni to osara mane michulo kocha kaka Teresa wacho no endo en pesa di sama i apply mae be pesa manyalo miyo ni awuok Kenya ka adhi Qatar koso nitie gima nyalo timo ka en tich construction minyalo chula mbet berbere to bende an dala koro ing'e ni security mar bedo dala cha bende ber an kuma ji ong'eya moloyo bedo e foreign land maga gimoro tima to be ng'ama winjo umba bende onge nikech kucha an mabor gi dala koro nyaka bindi iwei apani jok ma apply tije mang'eny ber ka iwei gima jotelo makocha dwaro gima tije makocha dwaro mondo ing'e ni en ang'o ka compare gi gima dhi yudo kocha gi gima bende nyalo yudo koni kopo ni ang'iyo weche mag tije madala ka koro en balance en balancing act moro mabe nyaka watem ng'iyo lakini ber mondo jok ma manyo tije tem mondo iyudie ng'ano mabed jalony e weche tije gi eki mondo advice gima aseneno kendo ni advice tin koro ji ndika tije ji apply to advice onge ng'ama support gi ng'ama guide gi